Welcome back. Uru kamano kuom duogo video wa ma kawuono wadhi e episode wa ma wadhi ga godo mbele mar rito udi. Ka ja follow ga episodes mag rito udi, the last one na wuoye mana timo mogik ne wuoye kaka ji onego rit jonyuol. Koro ka nok ineno maro tinyalo rango videos ga mondo inen rito jonyuol kasto ibro connect gi matimo kawuono. Koro kawuono address jonyuol, na address nyithindo mondo rit jonyuol gi nyithindo kata ibed ng'ama duong' to in gi janyuol, but kawuono ta address janyuol ka janyuol. Ibed ni in gi nyathi ma pod tin, ibed ni in gi nyithindo, ibed ni in gi nyithindo ma koro nigi nyikwagi to pod in janyuol, kata ka in ng'at ma koka dwaro bedo janyuol to in ema address kawuono. Janyuol en ng'a? Janyuol en ng'at modak gi nyathi mar raise nyathi. Nitiere janyuol monyuolo nyathi gi janyuol mar raise nyathi. Nitiere jok ma Nyasaye ok ogwedho gi nyithindo, yani ok ginyuolo nyithindo, lakini nitiere nyithindo makoro gidak godo kaka mekgi. Nitiere joma adopt nyithindo, nitiere joma foster nyithindo, nitiere joma oyudo nyithindo through relatives ka Nyasaye ok ogwedho gi nyithindo. Mano en janyuol. Janyuol ok ochuno ni nyaka obed ng'at monyuolo nyathino, nikech inyalo be rito nyathi mok mari. Koro jonyuol te ma kawuono wuoyo go, jonyuol te, kata ka in janyuol nikech ninyuolo nyathino, kata in janyuol nikech i adopt nyathino, kata in janyuol nikech i foster nyathino, kata in janyuol nikech in aina good Samaritan, jakony maber marito nyathi moro amora. Obedo ni in gi nyathi matin kata nyathi maduong', un ema kawuono aloso kodu. Jonyuol, support uru nyithindu. Support uru nyithindu. Nitiere jok ma nigi nyithindo, ni koro en gi nyithindo, lakini kaka nyithindo dhi ok obadhogi. Kata nyithindo dhi sikul, kata nyithindo ok dhi sikul, kata nyithindo yudo gik ma gidwaro kata ok giyudi, chiko nyithindo ok gichiki. Yani en janyuol nikech koro nonyuolo nyathino, iluonge ni wuon ng'ane kata min ng'ane, koro en janyuol. Lakini koro king'iyo welfare mar nyathi, to koro en mago gik mokia ok ochune. Kaeto nyathini be kosedhi olokore koro bayo, ochako blame nyathi kata blame jomoko. Jonyuol wa support uru nyithindo. Nitiere jonyuol ma kalure gi yor mar yuto, lwetgi bet yot. Koro jomoko konyo negi. Samoro watini moro okawo ni nyathi kata good Samaritan, okawo ni nyathi koro puonjo ni nyathi. Koro kosekaw ni nyathi, in koro ibet iyweyo. Nyathi kaka nodhi dak Nairobi kia gi ang'wane, yani ikia kata ni nyathi dhi nade, okigo kata simu, okipenj kata ni nyathi dhi nade. Kaeto chieng' moro nyathini kosepuonj gi ng'atno, ing'eno odongo e environment mopogore, odongo gi ji mopogore, ka chieng' moro Nyasaye osegwedhe, koro nyathi be koro kodich kodi, ichaki complain. An gi nyithindo to kodich kata koda, nyathina mang'ane osomo tiyo mana e bank, tiyo mana kia kudhi, to ok bi kata lema. Koro kichal kata ng'at ma nonyuole, yani ok ichal kata ng'ama nigi nyathi. Ing'eni seche mi support nyathi, nyathi dongo ka en gi be relationship kodi. Ong'eyo ni janyuolna ni to kata onge go to timore nade, otemo. Kata sami gocha gochi ing'eni nyathi dhi nade. Nyathi ong'eni kare an be mama na ni atimo nade, ohera. Kata kiwinjo ni ji dhi back to school, ikelo kata mana pencil mar siling' 10, nyathino dhi value. Nikech ong'eni mae owuok kuom janyuolna, en sacrifice momek kaka ng'at manotimore nade, ng'at monyuole. To in ka koro nyathini ok idich go kata, nyathini dongo kucho to in be, yani in koro relax nikech koro ikonyoni, ng'ato okonyi kawo ting' mar nyathi. Onego item i support jonyuol. Mago jonyuol mokodak gi nyithindgi. Jonyuol modak gi nyithindgi, support uru nyithindu. Samoro nyathi nigi talent, ithiro talent mar nyathi. Nyathi samoro en mana wach kata ni nyathi en ng'ama ohero miel. Ithiro talent ne maka nyathi mochako wer mana matin ni to chako miel. Mago to koro imiel ang'ogo? Nyocha asenyisi ni dhi miel to kata kanisa ok inyal kata mana miele. Mago to ang'o miele maricho go ok adwar. Nitiere kaka inyalo wuoyo gi nyathi. Seche moko nomielo miende thum moko mokidwargi. Nitie kaka inyalo nyise ni nyathina, in taneno ka Nyasaye miyi mich mar miel timiel,
wang'ni ok ibi teme chach kwaya, kata kwaya neno ka nyalo ndisi, ing'eni mano iloso in a positive way. Koro nyathi be ng'eni mich ni kare en gima onego bed no otiyo godo maber. Samoro nyathi in gi nyithindo kata 2 kata 3, moro riek, moro ni average, moro ni low. Jonyuol ohero ga concentrate nyathi mariek. Omera koro mariek cha, en koro en king mar ot. En ok mule, en ok tale, en ok dhawne. To an extent ma koro responsibility te en emimiye. To moko gi isiko mana kiger go. Nyathi isiko mana ne in yudo ga mana di, in yudo ga mana fees ichulo, iketho na pesa. In bi kata puonji to koro nono, kata koro awe ibede e ot. Ing'eni seche moko iwuoyo gi nyathi kama to in yudo mana dino. Samoro in bi wuoyo gi nyathi kamano to in be samoro notami, somo tek. Stability mar ji bopogo. Somo tek nyathi makata inen kata ni ng'ato nowuok kata mana gi i. Omera somo tek. Ino yudo kata mana mandike. Somo ok yot. Penj joma osesomo biro nyisi. Koro, support nyathi, tere nyathi mos. Samoro nyathini e buk to kobere. Tibo yudo ka nitiere gima nyathini bere. Ma kichako ng'iyo tibo yudo ka samoro kata kodhi korka gi got ong'e tedo. Samoro en nyathi mong'eyo pango ot. Onya kata bedo interior designer. To koro in ka koro isethire mikete mana ni nyathi en mana buk, en mana buk, en mana buk. Koro ing'eni chako bedo jasigu nikech nyathi be koro wacho ni an onge gima katimo to moro ga mamawa. Nikech ong'e mana ni kata osomo kobi yudo A. To in idwaro A. Samoro in be A no notami yudo. Kata an nok ayude. Koro dong' nyathina to en bago be dong' biro kawo mana wiyi kata wi babagi. Koro un ka un ok uyudo A no, koro nyathi tiparo ni dhi yudo A ni koa kanye. Koro ka Nyasaye ogwedhe gi brain, to nurture that brain encourage. Jonyuol moko be thiro kata nyithindo man gi brain. Adier nyathi riek ndi nyathi nigi potential. To koro support onge. Nyathini ok nyal yudo kata gik modwaro. Nyathini ok nyal yudo kata gik ma basic. Nyathi ok nyal yudo kata encouragement. Isiko mana ni nyathina iti riek ndi lakini pesa ma onge go wad. Da bed gi pesa indi soma kata nyaka mitiko university. Kionge go nyise nyathini scholarships nitiere. Tima tek nikech in gi brain, in gi potential. Tima tek inyalo kata yudo scholarship. Koro nyathi tiyo matek ka en gi hope. Ing'eni janyuol nyalo miyo nyathi hope kata nyalo miyo nyathi lose hope. Nyithindo ng'iyo ga jonyuolgi. Nyithindo ging'eyo gik moko kalure gi gimodongo koneno, ok gik minyise. Inyalo nyiso nyathini ok adwar duogo ot otieno, timni we. To in sa 2 otieno yudi kata kapok iduogo ot. Samoro iduogo kata mana sa 7, sa 8 otieno, sa 6. To nyathi tinyiso ni ok idwar oduogo ot by sa 12. Okopi, odongo seche modongo to botimo atima gigi nikech koro idwaro. To kochopo teenager gi early adult kacha, to koro ing'eyo ni koro en be koro wacho ni ka koro bebe maduogo ot sama kama to koro wan. Ka in ng'ama miyo, ere kaka carry out yourself, ere kaka present yourself kuma ji nitiere. Nikech mane gima nyathini manyako dongo kaneno. In e role model mar nyathini. We miyo nyithindo dhi manyo role model e internet. Janyuol, min nyathi gi wuon nyathi. Un e the first role model mar nyithindogi. Ka in min nyithindo, how do you carry out yourself? Ka nitiere problem e ot kata crisis, ere kaka sort this crisis? Ere kaka solve this crisis? Nikech mane kaka nyathi dongo. Koro ing'eyo ni nyathi ki support. To kata ka en nyathi mariek kata en average kata en below, to support mimiye cha ema biro miyo koro relationship ube medo bedo tight. Mane nyathi ma kata odag mana kanyi, kata odag mana Nairobi to in dala, Siaya koni. Nyathini seche ma inyise kata ni onge gimoro kata winjo ni tuo, to chal mana ni en motuo. Yawa mama watuo, yawa baba watuo, yawa onego ter baba osiptal, onego ter mama osiptal. To ka in be okimi kata nyathi, gimoro amora nyathi motimo rachni. Nyathini samoro setieko kata skul dhi college ama kata kukuyu kata ka wachi ni samoro skul noleme aye lakini ochako timo tije kibarua mjengo gi otimo gimoro, at least otimo something. Oyudo nyadendi moro tero nyako dala, okidwa. Samoro en ng'at manosekendo nigi nyithindo. Kaka nokidwar jaode chieng' manokelni ni, koro okidwar nyaka nyikwayi. Koro isiko mana kiger kode. Isiko mana kiracho chiwuodi ni. Ting'eni ma en dhako modak go en be ne giseyudore ma giseherore.
to gite gieri. Koro iloko chi wuodi bi nyieki. Wa support uru nyithindwa. Nyathi ki support to kata gimoro kotimo marach kikwere to ng'eyo ga ni in supportive to bro wacho ni kae to rach nikech mama to en ga supportive gimine mama wadagi gimine baba tamre ma baba kwera dier to mano to gima rach nikech baba to support aga baba is always has my back. Koro mae ma to gima rach. Nyathi dok chien to koro in ma you are not supportive. Koro ere kaka chieng' moro in be nyathini biro support. Watemuru wa support nyithindo. To kik wa compare nyithindo. Kati nyuolo gi 5, kati nyuolo gi 10, kati nyuolo 2, kati ng'ama nyuolo 1 to koro onge nyathi manyalo compare god. Inyalo end up ni spoil too much ama item gik mang'eny monego itimne ok itimone. But awuoyo joma nigi 2 children and below. 2 children and above. Yani nyithindo 2 kadhi mbele. Ma inyalo compare gi owadgi kata nyamin gi moro. Waweuru compare nyithindo. Mine wachoga ni muoch opogore. Nyathi achiel nyalo kai, nyathi achiel kai e diere to moro bok kai, moro be kata kidhi chieng' mane dhi nyuol iparo kata ni dhi tho to Nyasaye no yie miduog. Ok chalre ga. Koro weuru compare nyithindo. Nyithindo nigi abilities mopogore. Nikech ka gibedo joma dongo bibiro neno. Samoro nyathi mane yudo A gi nyathi mane yudo C. Ja C ni bedo successful moloyo ja A. Samoro mane ok odich kata gi school ema Nyasaye boting'o. To samoro be nyathi achiel manosomo ni ene ma koro dhi ting'o nying odno malo. Koro migi amiya equal opportunity, migi equal support kalure gi support ma ng'ato dwaro. Kiseng'eyo ni nyathini en weak e academics, manye gimoro machielo mobere. To kineno ka nyathini ni bebere weche mag school to jiwe. Nikech samoro sombe ne mabiro somo mataya rienye odno. Samoro dalano be jin onge ng'ama nodhi university ene mabiro kuongo dhi university. Koro wa support uru nyithindwa. Jonyuol wa support uru nyithindwa. Kisebedo janyuol wa support uru nyithindwa. Nyathi manie lweti, nyathi manie ywa care. Nitiere nyithindo moko manie lweti makoro ine ma Nyasaye oketo in a position minyalo raise nyithindo gi. To seche mi support gi maber gi chuny achiel ka chunyi be dwaro, kanye ma in be gweth mari bete. To kata seche moko kin kok yudo gwethno, to nyathini moro kata nyakwari moro kata gundi moro ibro gwedhi nikech chuny mane in go. Chuny mani chiwo, mani golo, kikonyo nyithindo manie lwetigo. Koro wa support uru nyithindo. Nyithindo be ok ikete pachi ni nyathina ni ng'eni riek en madwa puonje mondo bi okonye. Omera ok iding'e nyathi mabiro konyi. Ka gisebet madongo gipogore, kata in samoro in ng'ama duong', in ng'ama watch video ni to kikony jonyuolni. To samoro in mi watch video ni in ema jonyuolni rangi. Koro nyithindo go ka penj ok inyang'e mabiro konyi. Ok ochuno ni mariek no kata mofuo no kata manie diere ok ing'eyo. Koro support gi te. Ng'i ability ne ti support nikech ok ing'e mabiro konyi. Kaka na wachi rito udi mokwongo. Nyithindo 10 ok nyal rito, janyuol achiel nyalo tamo gi rito. To janyuol achiel nyalo rito nyithindo 10. Koro i nyithindo 10 gi ibiro yudo ni kata en mana decade achiel kata 2 ema biro konyi. Koro migi equal opportunity. Wa support uru nyithindwa, jonyuol wa support uru nyithindwa. Ero uru kamano kuom rango video ni. Ma en Rito Udi, the next episode. Koro next episode mar Rito Udi biro kendo next week. Just stay tuned to Siaya 254. Agoyo nu erokamano kabisa kuom rango video ni. Koro en saa mar shout out. Shout out na makawuono dhi ne Anita Juma. Anita Juma, thank you so much. Erokamano. Aneno comment ni kendo ago erokamano kuom neno Siaya 254. Kata kamano wa share uru video ni, wa like, wa subscribe. Sani wan at 410 subscribers kendo wadhi mbele. Kwa chopo 1000 subscribers wachako timo giveaway, wayudo mich. Koro wa share uru video ni, wa like, wa subscribe kendo wa watch videos wate. Ero uru kamano nani.